To bang'e no jakom wuode okawo koro tayo siasa ok mar oganda luo kende e piny Kenya mangima. And by the way, ODM party a party modong man kod representation everywhere e Kenya ka. Yuro ka wan gi MP mowuok Turkana, mowuok North Eastern go, mowuok Coast, everywhere ODM. Koro ka jakom no donje wuoche cha, to kuom higni gi te osebedo kotayo siasa mar Kenya to gi siasa man kaluo. Ok oseusowa, ok osewitowa. 2027 ok odhi witowa. Kaka wasechiko ite direction mosebedo kochiwo mabergi. Sani direction momiyowa ni wadonje broad based government, wasign weche 10 monego watim gi William Ruto. Weche 10 omiyo winjo kuwe motegna ahinya e wach Gen Zs. Ni joge nyuwa winjo kuose kwayo ng'wono kuom rodho gi radar, kuom kwanyo gi against the law, kuom timo gik mane otim ka Kenya ka olo kuom gi pi mar chemical. Wakwayo ng'wono. To nyokoni ng'wono ber to wadhi ahead matin ni koro wamigi chudo moro mar hinyruok mane giyudo. Ok ni nodonjo ka Ruto mar pako Ruto. Weche matek mawacho ne jatelo tek ka. Podo siko kowacha kako osebedo kowacho gi. Omiyo wan gadiera ni 2027 kaka Raila osebedo ka chiwo no direction, odhi chiwo direction makare. To ka dongruok ne modwaro kaka jo od bura, ang'o miyo kawuono waneno kidhum matek kabisa od bura kikwedo wach mar senators mane dwaro ni mondo koro counties omi siling